Erokamano nyakora kuom yiero Ramogi TV odhiambo mar odiochieng' mar 21 e dwe mar Ang'wen 2025. Nyakora Ramogi odiochieng' ma weche nitie, odiochieng' ma dwe ogedo nyakora Ramogi, dwe ni kod ode ka onyiso kuyo makende ahinya e kinde ma piny mangima nyakora Ramogi yuago papa mar kanisa mar jokopere e piny mangima Pope Francis ma magoro lal godo odiochieng' ma kawuono. Oganda mopogore oro ote mag kuyo nyakora Ramogi kowuok e piny Kenya. Jatend piny William Ruto bed achiel kuom jotelo e piny mangima moro ote margi mar kuyo ne paljot mar Vatican kama Pope Francis obedo ka odakie nyaka nokawo loch mar bedo papa mar din jokopere piny mangima, kendo owito kata ng'ielo rengo ka en jegni 88 kinye ma kawuono nyakora Ramogi lendo manogol kod paljot mar kata log tich mar kopere piny mangima Vatican. Parni Papa Francis nyakora Ramogi osebedo ka en kod del malit kochakore dwe mar 2 kama norwake od thieth, kendo par jot mar papa kata telo mar Vatican ne chiwo milome odiochieng' kodiochieng' ka giyango chal mar Pope Francis. Saka go chopo odiochieng' manyoro e nyasi mar Pasaka ka ingo chier mar Yesu Kristo, papa nyobed achiel kuom yago manyo fwayo ne oganda. Kata kamano lendo mar tho mare otimo odiochieng' ma kawuono kowuok Vatican. Pope Francis ibiro par kod limbe mare e piny Kenya higa mar 2015 e kinde manowuotho kendo limo gwenge mopogore. Achiel kumbene manolimo ne en kar dak ma Kangemi ka achiel kod bago twak makende ahinya e alap ma Moi International Sports Center Kasarani kanojiwo kwe mar piny ka achiel kod nyiso hera ne pinje duto. Bende ne otimo romo kod jotelo ma pacho ka e kinde no oting'o mane en jatend piny Uhuru Kenyatta, jatend piny manosedhi e yueyo ne tich, kendo bende ma osenindo Emilio Mwai Kibaki ka achiel kod mane en jatend piny Kenya e kinde mokalo, ma bende osenindo Daniel Toroitich Arap Moi. Mise ne en mar neno ni kuyo bedo e piny Kenya kaluwore kod moko kuom liet mag siasa manoseneno e kinde mokalo ka achiel kod jiwo achiel mar oganda. Nyakora Ramogi sigana wabiro mi motenore kod tho mar Pope Francis, mana kaka wacho ni magoro en jakinda kendo timo wuodhe odiochieng' kodiochieng'. Kawuono to donjo e log tich mar kopere Vatican. Mokwongo wayudo thund weche. Awe ni mzee, awe ni kijana, awe ni mtoto, kifo huleta hali za huzuni. En lit kuom jadolo maduong' ma e piny mangima, kendo wan kod gi kuyo kachiel. Joyie mag din jokopere kod oganda mamoko e piny mangima yuago Papa Francis ma ong'ielo rengo kawuono e boma ma Vatican. Waliingia wao chini, kwa kwanza kija kafinika, ukaja ukuta wa pili kuja kafinika, ukuta wa tatu kuja kumalizia na tangilia maji moja juu. Anyuond ji manyolware dag minyaga manyosi enyore Bamburi yuak ni apisas mag reso ngima dhi mose chenro mar temo golo jogo manyolware iye kanyo. En osiep bwanani, en osiep ker majirani ni. Ker majirani ni chalni makuro tiyo wa e Kenya koni. Akwa en noting'o muma kowacho no bro rito borders ma Kenya. Kata ka gisungo anang' mo en 7%. Oritnwa 7% ni. E tielo mar 2 mar sigana mar kihondko Einam, jolupo ma Kenya lero midhiero kod lal magiseyudo kokalo e ywaruok e kindgi kod jolweny mag piny Uganda. Machiegni nyakora Ramogi bed thuolo mar ndiko na namba en 36000, Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, XN @Ramogi TV KE. Jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni oganda ma joyie mag din na jokopere kata Catholic e piny mangima pod chunygi ni kod lit e wi tho mar jadolo margi maduong' Pope Francis ma ong'ielo rengo. Tho mar Papa Francis olandi ayanga gi log tich mar Vatican ma oyango ni otho kinyi ma kawuono
ka mana seche manok bang'nyo bedo e nyasi mar Pasaka gi jolemo e kanisa mar St. Peter's manitiere Vatican. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, Papa Francis osetuore kuom thuolo mar dweche moyo 2 kendo yande orwake e osiptal e dwe mar 2 mar higani. Mana kaka oganda jokopere timo nyasi mar yango chier mar jawar e piny mangima. E kar bagalama Vatican St. Peter's Square e boma ma Rome e piny Italy. Ka ema George Mario Bergoglio moyangore kaka Pope Francis ineno ka nyiedhore kendo gwedho jokretus kod wes ka obede nyange mar jok mok nyal wuotho motegno. Maestro di cerimonia. Bang' somo wes ka ielo ne oboke moro bang' moro, jatelo ogwedho jokanyo ka oyango negi ber mar yie motegno kuom Kristo. Mario bende luoruok godo ka jokopere nene e kendo buonjo kode ka giyango chier mar Yesu Kristus ruodhgi. Ma nyotimo kotenore kod kaka lai mar kitalamni obet. E alwora mar kar jot mar Pope Francis manie Vatican, kanyo ma Pope osebedo kod midekre kendo yudo thieth mano make Santa Marta. So good to see you. Thank you. Bende ema jalup jatend piny Amerika J.D. Vance obede kod romo moyiedhi kod Pope Francis. Romo manyotimore mana Jumapil bana seche manok motelo ne tho mare e kama jodit ariyogo nyobile wach matut motenore kod telo ma Amerika to kod weche mag piny mangima. These are for your children. You've not been feeling great, but it's good to see you in better health. Ndala 13 motelo ne tho mare, jatend din jokopere no bende nyocha obedo kod romo mare mokwongo mar bang' wuok e kar thieth e kod kingi mar Ingeresa, King Charles mar 3 kod Malkia Camilla e kinde limbe margi mar ndala 4 e piny Italy. Il Santo Padre Francesco. Lendo mar tho Papa Francis olande ayanga gi jatatije mar Vatican Cardinal Kevin Farrell moyango ni otho saa 1:35 okinyi mar wuok tich bang' nyasi mar Pasaka. Lakteche osethuthni temo reso ngima Papa Francis nyaka ne rwake osiptal ma Gemelli tarik 14 mar dwe mar 2 mar higani kod mideke mar athung'a mar kor. Nonro ne oyango ni ne en kod tuo mar kor miluongo ni pneumonia mane omako bomage duto e kata odoko ni ne omiye thuolo mar wuok e osiptal bang' tang'o ranyisi mar dhi maber. Thuolo mare mar bedo e piny ochopo e giko ka okalo e ndiko mare ka koro ne en ja higni 88. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kowere kod kaka nyo bago nyasi motelo ne lendo mar tho mare, oyudo ni Papa Francis ne okawo telo mar tayo lemo mar Pope higa mar 2013. To sigande hie chalo nade kochakore e nyuol mare, sombe to kod tich mare mar dolo. Lidio Keo lero mathoth ewi sigand Papa Francis manyinge hie en George Mario Bergoglio. Papa Francis manyinge hie en George Mario Bergoglio ne onyuol tarik 17 dwe mar 12 higa 1936 e boma Buenos Aires e piny mar Argentina. Jonyuolge gin Mario Bergoglio gi Regina Maria Sivori, duto mag Italia. E dongo mare kaka rawera, Papa Francis ne oyudo somo mana kaka nyithindo mamoko kendo gikone ne oyudo tiegruok e mbalariany ma University of Buenos Aires mantie Argentina, kama notiege e lony mar medusa marango gi kwiri kata chemical engineering. Bang'e kata kamano, ne omako lai mar tiegruok e weche mag dolo e higa 1958. Noriwore gi riwruok jiwo tije Mission kata Jesuits e higa 1959. Ne otieko tiegruok mare mar dolo e piny Chile, kama nosome kido mar jadolo motelo St. Ignatius of Loyola. Gikone ne osidhe kaka jadolo kata padri higa 1969.
Banka ne osidhe kaka jadolo, Bergoglio ne okawo ting' mopogore opogore mag dolo. Kamano noriwo koda katelo ne kanyakla mar jiwo tij mission kata Jesuits, kamano otelo ne bad chenrono mar piny Argentina higa 1973. Bang'e ne owale kaka Archbishop kata jadolo maduong' mar jokopere e boma ma Buenos Aires e pinyno mar Argentina higa 1998. E higa mar 2001, Papa John Paul mar ariyo ne owalo Bergoglio kaka Cardinal mar Buenos Aires, ma en kaluwore gi kaka ne otayo tij dolo mathothne ne ogeto bero ngima oganda kendo kedo gi dhier. Jesucristo, alabado sea Jesucristo. Bang' tho mar Papa Benedict mar 16 higa 2013, kanyakla mar Cardinals ne ochokore e boma Vatican kendo yiero Bergoglio kaka papa manyien mar jokopere tarik 13 dwe mar adek 2013. Ne oyiero tiyo gi nying mar Pope Francis, nying mano osumo kuom jadolo St. Francis mar Assisi, mano oketo maino e kedo gi dhier kod jiwo kwe kind oganda e higni machon mokalo. E tije kaka Papa, Francis osenyiso kido mag telo mare kaka jiwo winjruok e kind dinde kokalo e tudruok ma osebedo godo kod jodolo mag din mar Islam e kind mamoko, kedo ne ji mang'aw kod joma odhier, jiwo ratiro mar oganda kod rito ler mar alwora. Agenda mag telo mare osenena yanga kokalo limbe ma osetime pinje koriwo kodaka mag Afrika kod pinje mamoko. Un tempo dove tutto va ripensato. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jotelo mopogore opogore mag din, jokopere, jotelo mag siasa ka otelne gi jatend piny Kenya William Ruto kod jopiny oywago mosenindo Papa Francis kaka jatelo maneni kod bolruok, hera to kod chuny mar dongruok. Judith Omondi lero mathoth. Mana kaka jokristo moko e piny mangima mag din kopere, moko kuom jokristo mag din ni kaunti ma Nairobi ne ochopo e od lamo seche machuok bang' jatatije mar Vatican lando tho mar Papa Francis. Moko kayuare nyaka e tie msalaba e kar lamo ma Holy Family Basilica. Thothgi ochopo kendo gochongi mar chwalo alam margi. Jodolo ma opogore opogore mag din kopere kanyiso kuyo maggi kendo geno kod yie mane gin go kuom telo mar ma osenindo Papa Francis. E kaunti ma Nakuru, jadolo Cleophas Oseso opuoyo telo mar Papa Francis kaka telo mane olando hera kod kanyakla mar oganda. Hata pale mwanzo alipoanza kazi yake upapa, alikuwa ni mtu hakuwa anafuatilia ile utaratibu wa kidiplomasia na mambo ya kuwa kiongozi na mambo mengine yanayofuatana na hayo, lakini alikuwa ni mtu ambaye alitaka kuwa karibu sana na watu wa kawaida. Jadolo Archbishop Martin Kivuva ma Mombasa mabende yande olimo piny Sudan kod Papa Francis mar jiwo kwe kind oganda, oparo dwaro mane Papa ni godo e tieko lweny manie pinje ma opogore opogore. Nia yake kwa watu wa Gaza na watu wa Ukraine kwamba vita visitishwe, waache vita. Nia yake ya kuwa watu wawe na uwiano katika sehemu kadha wa kadha. Nimeweza kuwa naye wakati huu alipotembelea Sudan, mimi na askofu anaitwa Obala wa jimbo Katoliki la Ngong, tukiakilisha baraza la maaskofu wa Kenya, tuandamane naye kuwasindikiza wa Sudanese waache vita, waache hali ya kugombana na zaidi kuuana na kupurukusha watu wa watu. Jatend piny Kenya William Ruto bende otelo ne jo Kenya e chwalo ote mar lit kod kuyo kaluwore gi tho mar Papa Francis. Ruto opuoye kaka jadolo mane ochiwore mar kelo lokruok e kidienje ma opogore opogore kendo osekelo lokruok mar kido kod timbe mag oganda mathoth. Bende opare kod manen jatelo mar piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Kenyatta e ote mare ne ute fwambo oyango kit hera, kwe kod kanyakla mar oganda ma Papa ne onyiso. E gwenge makaluo bende jopiny oywago Papa Francis ahinya to kaluwore ni e limbe mare mapacho ka higa mar 2015 ne omulo weche mathoth ahinya to mamulo hera kod kwe. En lit kuom jadolo maduong' ma e piny mangima kendo wan kod gi kuyo kaachiel. Pop waparo kod gik mang'eny, nochung' motegno kuom weche mag kendruok chuo kod chuo kendo kanyo en poch gi pak. Kano wuok odhi stadium kama ne irite Kasarani, nodhi gi Toyota. Gima ok yot yudo kuom pastors masani katemo. Nen simple pop, kendo ng'at mane ohero ji. To bende ochung' adier.
E kinde ma jokristo mag din kopere piny Kenya riwore kod jowetegi e piny mangima e ywago ma osenindo Papa Francis, gikwayo lamo ahinya to ma otelo ne yiero jatelo manyien mabiro kawo kar ma osenindo Papa Francis. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. George Mario Bergoglio kata Pope Francis ma osebedo ka otelo ne kanisa mar jokopere piny mangima yande ne olimo piny Kenya kuom thuolo mar ndalo adek higa mar 2015 e kinde mane ongima. Mano ne en higni 2 kende bang' ka nosekawo lemono kowuok kuom mane osenindo Pope Benedict mar 16. Kaka jafwambo marwa Ifinya Kidi lero, oganda jo Kenya norwake kod mor kendo limbe mare en rapar ma jo Kenya koro dongo. Tarik 25 dwe mar 11 higa 2015. Pope Francis nodonjo pachoka kendo norwak gi mor. Bul nogo, kwaya noduso miel. Kendo wende mag pako Nyasaye bende nower. Norwake kod jodolo mag kanisa kopere kachiel kod jotelo mopogore opogore pachoka. Bang' wuok e alap ndeke ma Jomo Kenyatta, wuoth nochimo ka jot ma jatend piny Kenya mong'ere kaka State House, kama norwake kod muojo magina malo nyadi 21. Nyasi ma oganda jo Kenya pod paro godo Papa Francis ahinya en misa matakatifu manobagi e mbalariany ma UN Buore Nairobi. Misa mabende kata obedo ni koth ne chwe, oganda nokawo kaka gweth kendo nochopo kar kwangi. Misa no noyuor kod jatend piny Kenya makinde go Uhuru Kenyatta, jalupne William Ruto e kind jotelo mamoko. E kinde misa no, ote maduong' mar Papa Francis ne en jiwo achiel mar oganda kendo kwedo siasa mag dhoudi kod mag din manyalo rocho kwe mar piny Kenya. Como un signo contra el tribalismo. Let's hold hands Todos together. somos una Let's nación. stand up as a sign against bad tribalism. Todos somos una nación. We're all a nation. All are a nation. Tokma, Pope Francis noromo kod jotend dinde mopogore opogore pachoka kendo nojiwo twak kind dindego kaka achiel kuom yore mag nyayo kwe kod winjruok makare e kind oganda. How important it is that we be seen as prophets of peace, peacemakers who invite others to live in peace, harmony and mutual respect. May the Almighty touch the hearts of those who engage in this violence and grant his peace to our families and community. Limbe ma Pope Francis ne oken mana mar lam kende. Tarik 27 dwe mar 11 higa 2015. Pope Francis nochope gwenge makangemi Buore Nairobi kama narome kod oganda kendo winjo ywakgi ahinya to ewi dhier magikadhe. Francis nojiwo jotelo mag piny Kenya mondo miyo keto kinge makare manyalo konyo chwalo chal kod ngima oganda jo Kenya e rang'iny mamalo. Your troubles and your sorrows are not indifferent to me. I realize the difficulties which you experience daily. How can I not denounce the injustices which you suffer? Pope Francis nochamo muma kaka jadolo tarik 13 dwe mar 12 higa 1969 kendo osebedo papa mar kanisa kopere chakre higa 2013 tok tho mar Pope Benedict XVI. Limbe mar Papa Francis biro medo bedo kaka rapar ne oganda jo Kenya kuom kinde malach ahinya to tok jiwo kwe e kind oganda kod telo makare. Ifinya Kidi, Ramogi TV. Ngima kod telo mar Pope Francis osebedo ranyisi makende ne oganda mathoth e piny mangima kendo kit telo mare bende osekelo lokruoge sectors mag alwora kendo ne ratiro mag oganda kaachiel kod kelo kwe e kinde mag lweny e kind lokruoge mamoko. E nyadhi makende mar ngima jatelo maduong'no mar din jokopere, Cynthia Onyango miyowa sigana mar ngima kod lokruoge ma Pope Francis ne okelo e kinde telo mare. Kochakore yiero mare kaka Pop mar 266 mar kanisa mar Roman Catholic higa mar 2013 dwe mar 3 tarik 13, Pope Francis osebedo jatelo ma kitende oyangi e kit yore ma opogore ma oting'o bedo kod bolruok kaachiel kod kedo ne ratiro mar oganda duto.
Kit tende osejiwo dongruok e kanise, ka bende osenenore jatelo makwedo hera ma ok opuodhi e kind jotelo mag kanisa, kendo jiwo bishobe mag kanisa mondo obedie opara manyime jiwo telo makare kendo oganda magitelone kinde duto magintiere tijgi mar tayo nyirombe. Pope Francis bende osebedo ka jiwo pok marom e pok mar mwandu, kedo kod mahati mar kembe mandiko oganda e tich kendo jiwo ratiro mag jogo ma ochando. E kinde limbe mare e piny Kenya e kar dak maongo hore makangemi higa mar 2015, ne onyiso kite mar kedo na ratiro mar oganda mayuto gi ni piny. Kata obedo ni ne en jatelo, makit tije ok ne en mar rito alwora, Pope Francis ne ojiwo pinje mondo oket twak ma owinjore kedo kod lokruok mar kor lwasi, kendo ne ojiwo oganda mondo mi chwech mar Nyasaye luor ma oting'o rito alwora e yo makare to ok tiyo kod teko maketho nyadhi mar alwora. Kit twak mare ne onenore ma otayo twak mar pinje duto e weche rito alwora, kaka ne onenore romo mar piny ngima mong'ere ni United Nations and Global Climate Summits. Kata obedo ni yie mar Pope Francis ne en mar Kikristo, ne onenore jatelo mane ojiwo twak kod winjruok kind dinde mamoko kaka yor kelo kwe kod achiel mar oganda. E higa mar 2019, Pope Francis ne ochuo koke obok mong'ere kaka Document on Human Rights Fraternity kod jatelo maduong' mar oganda Islam Ahmed Al-Taib mondo konye kelo kwe kind oganda mar Jokristo kod din Islam. Kido mane oneno nyaka kinde mane olimo piny Iraq e higa mar 2021 kaka okang' mar kelo kwe pinyno e kinde limbe mare mokwongo. E twak matweta mar hera ma itimo e kind chwech achiel mano nyako gi nyako kata wuoyi kod wuoyi ma bende ong'ere kaka LGBTQ, Papa Francis ne ojiwo puonj mar muma kama ne owacho ni onge tiende mondo ng'ad bura ne dhano. Penjo mare ne en ni, an ng'a mondo ang'ad bura? Una persona gay. The Pope saying, quote, if someone is gay and he searches for the Lord and has goodwill, who am I to judge? E jiwo telo mar jomamine, Pope Francis ne ojiwo kendo keto e tim tend jomamine ma ohingo pop moro amora e log tich mar Vatican. Pope Francis bende ne ochung' kod jodin mar Katholik mane keny mag orumo yor chik, gino mane okelo paro ma opogore e kind oganda. Kinde muoch mar midhusi mar korona, Pope Francis ne okwayo pinje mani kod nyalo mondo mak bad pinje mayuto margi ni piny, mondo konygi kod chanjo mar midhusi no mane oweyo piny ngima kod lal, buok kaachiel kod kuyo. E kinde no, Pope Francis ne otimo lamo e kanisa mar St. Peter's Square maonge oganda kaka okang' mar lamo ne piny ngima e kinde mane oganda nitiere kod chandruok mar kedo kod midhusi no mar korona. Ne okwayo oganda duto e piny mangima mondo yang thieth kod ngima mar oganda to ok keto pachgi e nweng'o mag yude ohala mar uso yedhe. E kinde twak mare mar lamo, Pope Francis osebedo ka kwayo oganda mondo bed jogo ma obolore, rito ratiro mar oganda, chiwo arita ne alwora e yo makare kendo kinde duto bed ka jiwo riwruok mar oganda kaka yo mar kelo kwe kod hera e kind oganda. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Tho mar Papa Francis mar din jokopere onyuolo dwaro mar jopiny ng'eyo matut ewi kaka chenro mar Vatican timore kochakore gi lando tho mar jadolono nyaka e kinde ma iyiere Papa manyien. Gin ang'o gin hie mowinjo bed ni timore kochakore sani bang' tho mar Papa Francis? Log tich mar kanisa jokopere manitie Vatican ni kod okenge moyiedhi maluwo tho mar Papa, kendo matayo kaka owinjore chan nyasi mar ik nyaka kaka owinjore odin fuok ma odong' bang' tho mare. Lendo mar tho Papa ichiwo e yo moyiedhi gi apisa maduong' mar Vatican motis gi nying mar Italia kaka Camerlengo, ka gie thuoloni jago momako lemono en Kevin Farrell, manomi lemono higa mar 2019. Bang' lendo mar tho mar Papa, iketho tere makende mar loch midendo ni Fisherman's Ring gi dho ngere ma Papa osebedo ka rwako. Obok mag loch duto maniga muri mage bende iketho kaka yor neno ni ok oti kodgi e yor mibadhi moro amora. Vatican bende lando ndalo chiko mag kuyo motis gi dho Latin
Novendialis. Ringre Papa bende winjore oket ayanga e yor luor mondo jopiny onene kendo chiwne luor mogik e kanisa mar St. Peter's Basilica. Okot mag kanisa to kod log tich ma Vatican ka bandera bende ng'ao e nuso ngot. Chenro mar ik mare ichano kendo ok thor kawo ndalo mathoth bang' tho mare. E ik mag Papa manosenindo e kinde mokalo, yande tiyo kod kit sandugi 3 ma omakore kendo molosi gi bap obudo, chuma, kido mar LED to kod bao mar dua. Mak mana ni irito mar neno kit ik ma idhi mi Papa Francis, mayangore osebedo ka dwaro ni ik mare obed maonge nyadhi mathoth, kendo hero mare en ni ike mane sanduka achiel ma olosi gi bao kod chuma mar zinc. Papa inyalo ik St. Peter's Basilica kata kamoro amora machielo kaluwore kod kaka dwache ne dwaro. Bang' ik mar Papa, jodolo mantie rang'iny mar Cardinals romo Vatican mar bago yiero mar Papa manyien. Ma nyalo timore e kind ndalo 15 nyaka ndalo 20 mar chiwo thuolo ne Cardinals go chokore e boma mar Rome. Yiero itimo gi Cardinals maigi oko kalo 80. Kwan Cardinals ma igeno e yiero gin madirom 120. E yiero Papa manyien, chenro mar ombulu itimo e yor apanda kata secret ballot. Ka jaloch oyudore to ranyisi ibiro ne gi jopiny kokalo e yiro marachar madhuolore wi bola mar kar romono mar Sistine Chapel manitiere Vatican. Kopogore gi kinde mokalo, Papa Francis osetimo lokruoge buora manyalo kelo pogruok e wi kaka idhi taa chenro bang' wuok mage. George Bati, Ramogi TV. Ramogi piny mangima pod kuyo kaka na nyisi ni dwe kata chieng' ogedo ka yuago jaduong' kendo jatelo mar kopere piny mangima Papa Francis ma onendo odiechieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono kaluwore kod lendo mowuok e log tich mar jokopere ma Vatican. Ramogi en wach ma bende no ka ji medo ndiko kaka gioro ote magi mana kaka jotelo kaachiel kod jopiny mamoko osetimo no ka e mesana mar kawo ote machuok kaachiel kod ote mamoko e Ramogi TV ka bende opong' kod ote makamago. Architect Evans Asiyo wacho ni Bati Aimi ariwora go ganda jo Catholic gi piny mangima kuom oro ote makuyo mar Papa Francis mar ruoth obed jahocho ne wede anyuola kod osiepene kaachiel kod kanisa mar Catholic mangima. Makamu ng'isa ndadi kul kaka chairman mar maotelo ne St. Samuel Magadi Parish aoro rambi maga ne jokopere piny mangima kaluwore kod tho mar Papa Francis. Dr. Archbishop Okoth Okoyo Wuod Nyasago Oredeg mawacho ni akuyo kuom tho mar Papa Parasis kaka iluonge gi dho onagi ni jo onagi ne onge gi F koro giluongo ni Parasis. Erokamano ahinya. Kazano ka Director Conims wacho ni amor kod chenro mar Ramogi TV kendo mad Nyasaye med miyo uteko. Dano diero kawuok e gwenge mag Minyenya Sikul wacho ni gimokawa gi wuoro ni polisi ochung' e ndara to giyudo mana ni ondiko wach moro kama onge gadieche nyaka Ramogi wawa kale kamano nyaka yud adieri mar wachno. Owinjo marach kuom tho mar Pope mano Muche Samuel kantiere Nakuru. Jauyo mako kwiri PO Box Nyilima via Europe Kisumu. Nyasaye mondo med miyo uocho uduto te kaachiel kod kanisa kopere piny mangima. Nyaka Ramogi yiena mondo akaw yogi kanyo to bang' ka duogo to puran gi weche mamoko manyien kinyalo paro ni Papa Francis ne okawo kar Pope Benedict mar 16 mane ogwetao mana thuolo machuok kende e higa mar 2013 no eka bang'e to noyier Papa Francis kaka jalo mokawo kare. Wadhi e yweyo nyaka Ramogi ka duogo to puran gi weche mamoko manyien ma en weche manyien mag rameny piny e Ramogi TV. Ingia
Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. We, page no. Angi mangeyo. En mana nying unit kende. Chaki kroksane page mana gi Steam. Steam energy drink. Medo keto paro kamukui. Iketi je mamoko mana gi Steam energy drink. Power up, game on. Migulu, bende in kare. Donge nase wacho no kadwa neni kae. Idwa wacho ni in no kiwinjo gima na wacho? Koso, wach ni oparo ni ngimani machon. Chal ka gima in gi kibaji. Tini ngeni kodo wi ahinya. Kinto ko fwenya diera ma anapande ngimana. Gik moko bokethore. To mane omiyo ane kadwa wacho adier. Napanda diera kuom ng'ata ng'ata nikech ne kadwan mondo ubed kod lit kamae. Karan. Manach. Machini kendo nyakora mogi wadhi nyime gi weche manyien. Anyuola mag jogo ma ichich ni nyo wito ngimagi bang' lutore bur mar Minyaga Bamburi Mombasa e kibanda moro ma nyo gineno e adhula. Koro oseyotend kaunti no kuom dhi mos e chenro mar temo golo ringrego. Magi giwacho ka apisas makedo gi masiche matuch apoya to koni chenro no nyaka tama na mos to chutho ni mar bugono ne nitiere kama diny kendo koro chunogi muko ute manitiere alwora no eka ginyalo chako menyo. Joja oko miwa mathoth kuwuok Mombasa. En chenro mar temo golo ringre jogo mikoni ne olutore bur Minyaga mane osienyore seche mane gineno opira e kibanda moro mane ogere wi bugono e gweng' ma Bamburi Mombasa e odhiambo manyoro. Kaluwore gi jogo mosebedo ka yware kibanda no minene adhula kod sinema mamoko, onge ng'ama ne ong'eyo ni kibanda no ne oger e wi dag Minyaga no. Mimi kuingia ndani na nakuta poromoka. Dongo la kwanza waliingia wao chini, dongo la kwanza kija kafinika. Ukaja ukuta wa pili kuja ukafinika, ukuta wa tatu kuja kumalizia na tangilia maji moja juu. Ni mahali ambapo pametumika muda mwingi. Mimi mwenyewe kutoka ni mdogo nilikuwa nikija nikiangalia video hapo. Kwa hivyo hakukujulikana kama kuna shimo pale. Hizi bomba za takataka hizi ambazo ziko kwa maana nyingi zilitengenezwa wakati wa ukoloni, ndio unaona hata inasababisha draining system ya Mombasa inakuwa pua. Osiepe kod wede jogo ma ichichgoni ne olutore kanyo koro ywak ne apisas makedo gi masiche mapoya magitwani ok ta chenro no mapiyo mar golo ringre jogo. En wach makata kamano ne okwedi gi apisas go makoni en chenro manyaka tim maonge rikni mar gayo masiche mamoko makidek sieko. Mage tumekaa hapo kutoka jana hawajafanya kazi yote. Waje kondoondoa watu watuambie kitamana. Watuambia mheshimiwa wewe na vifaa, mheshimiwa mpaka sasa hajafika. Hajafanya kazi gani huko? Hii kazi ilikuwa ifanywe haraka, ndugu zetu tuwastiri bana. Kuanzia jana mimi niko pale ndani. Hiyo ndio kitu inanisikitisha mpaka sasa. Ni kazi ngumu kuingia pale ndani. Kazi ngumu hapa, si tanki ilinikuja ili hapa alikuwa alivuta ile maji yote kama kutolewa watolee wale watu. Haipendezi kazi yao. Mpangilio ndo hakuna. Hii shimo is around 120 feet deep na ni sewage. So si maji ya kwa mtu anaweza piga mbizi aenda akatoe mtu, ni sewage. So kama ni sewage unajua iko na methane nyingi, so huwezi kutia mtu kule aende akose oxygen na methane because causes the oxygen na inaua pia lungs. Pek magikoni sani nitiere en mano mar nyodho pi Minyaga no magikoni pod medore ni mar odundu mamoko bende pod chal ni medo olo pige mochido e iye kanyo. Kata kamano, gikoni geno nitiere mar golo ringre jogo milieko ni kwan gi nie kind 2 kod 4. We want to put culverts pale chini. At least 2 ama 3 zipande ndio wale weze wawe na working space, na ikiwa nayo breathing apparatus we have ordered for lights. We put some lights ndio waone pale wanafanya, and ile shovel itakuwa imezuia huku juu, wale watafungwa huku kwa ile mkono wa shovel ambayo itakuwa kuna kitu inaitwa lifeline.
lifeline ili hata yani ukijaribu kuikata hata nini haiwezi katika, na watavaa harness wakiwa wamefungwa vizuri, watashuka na hizo breathing apparatus, tutakwenda tutafunga zile bodies alafu tutazienua. Kabla hawajajenga nyumba yoyote au kabla hawajajenga nyumba yoyote, inatakikana wasik approval kwa county government of Mombasa. Na sisi sana tunakosea county government of Mombasa, watengeneza task force ya kuangalia hizi nyumba, kwa maana sisi hatutaki calamities kama hii. Wajua moto ulipopotea ni kama kuna watu kadhaa waliokoleka, kwa maana wengine walitoka nje, wale waliobakia pale ndani ndio lile shimo likawazamisha. Hebu fikiria ingekuwa moto bado huko, mpira waendelea, kungezama watu wengi sana pale ndani sana tena. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Lal kod dok chien e yore ochumi okwako dho wedhe mokio kod piny Uganda kaluwore kod ywaruok ma kinde ka kinde e kind jolupo ma Kenya kod apisa mag arita mag piny Uganda. E tilo mar ariyo mar sigana makende mar kihondko ei nam, Cynthia Onyango miyo ranyisi mar chal e yore mag ohala e kinde ma ywaruok pod ochuochieng' e kinde oganda magin jolupo e dho wedhego to kod apisa mag arita mawuok e piny Uganda. Dhowedhe ma Usenge, Uhanya kachiel kod Uaria medo kwano lal kod dok chien e yore mag ochumi kaluwore kod ywaruok madhi nyime kind jolupo magi kod jolweny ma Uganda. Priska Osimo ma osebedo ja ohala e dho wath ma Uhanya kuom higni mohewo 30 kendo ne ni kod yedhi 5, wacho ni sani lwete odong' nono kaluwore kod meko ma kinde ka kinde. Asebedo dho nam ni mok tin ne higni 30. To sani asefilisika, nan gi yedhe 5, adong' gi yie achiel, ok anyal kata manage mondo mi alos gogo. Ki pango nam kodhi, kose maki idwaro 50, gogo onge. Gisiko kuro, haya gie sani, kokwa wuondre, jowa mang'eny oseringo, odhi e bijes ma Uganda nikech meko manie area makaeni, ok wanyal. Steve Juma, ma en jalupo kendo wuonie e dho wath ma Usenge, wacho ni midhiero ni kelo pek kaluwore ni kinde ma omak yiethgi, chuno gi nyaka giwargi kod omenda ma ok tin ne 50,000 kuom yie ka yie kaka chik ma oketnegi kod jolweny go. Gin jolweny, gin ka gimaki kod ogricho sana, gin gikawo giku to gitamre. Then uchako bagin koweni gigo tigolo 50,000. Afu an gi ja marine, to an gi ja revenue. En komaki to dwaro ni mondo igol 30,000 to gikigo weni aweya. Betri wagi tache wago dongi pi. To ken ko lo to gikawo lope wago wang'o. Lope wakage ni ndope gogo wang'o gi mawa fuende wago ken ko lo wadhi gi fuel lita 200, lita 150, 160. Ywak Priska kod Steve yudo sir kowuok kuom jagoro matin mar dho wath ma Usenge Evans Otieno mayango ni dho wath ma Usenge kende higa achiel mokalo osemaki yiethgi mohewo 100. Namba mag yiedhiwa mosemak are more than 100. To yiedhigi imakogi tiwarogi. There is penalty ma jirendewa ma Uganda gojo kinde momaki yiedhigi. Koro ginyaka sama wantie ni the latest number mapok oduogo ma ni Uganda gin yiedhi 8 kawuok Usenge BM Uganda. Gitieko ji ground. Kidhi beaches kama nyon gi yedhi 20, ido no dongi yie achiel kata yedhi 3 kech omake bo hol. Chune no uso moko mondo wargo mo. Ken ngama no holo loan chunya ko usi gigo duok loan koro ji rumo. Lal makama koro ridore kendo mako nyaka johala mag rech kod otende matindo maywago nok mar rech kod bei mani malo mokalo magiwacho ni nuro yoregi mag yuto. Mako jonam koro rech madongo ok wanyal yudo. Koro ing'e ni jowa gichandore ma ka gibiro ka to pesa ma kata gichule nam kucha mondo gikal ma gichop ka chuno ni bech rech nyaka idhi. Koro wan johala matindo gi wahinyore nikech koro imiyo rech e nengo man malo ma kidhi uso to gimiyude malong'o onge. Ne wakawo rech gi siling 100 ma ka ndalo moidho to 120. Sani rech siling 250 kilo. Jotelogi kata kamano okwedo weche maliekore ni jonam tiyo kod gig kiluwa maricho emomiyo imakogi. Iwacho ni ywaruok makama sani koro miyo dhowedhe makoni dong' nono
kaluwore ni jolupo sani dar kendo dhi e piny Uganda. Uganda nowacho ni Jo-Kenya tiyo gi gik maricho, men osram kod net maduong'. Koro ne gidwa ni chule 2,000 tinawe to gimako. Koro sani kendo gichenjo system ni wanyiewo nam 41,000 per month tilupo gi the same gik mane giwacho ni richo. E sani chuno jolupo mondo manre kod omenda makore chwe ma ok tin ne Sh50,000 pesa ma Kenya eka yiene gi lupo e nam lolwe. Kionge gi 50,000 akipange bo dhi nam. Kose dhi nam kucho kao rech oduogogo. Kikosi ni namno marach. Mag jolweny, mag marine, mag revenue, Uganda oli namno. Jolupo gi ywak ni dhowedhe makaluo mokiewo gi piny Uganda dong' nono kaluwore kod midhiero ni. Sandongino ka yedhi onge uhanya. Giyeni yedhi wa mondo donji Uganda iye. To migi pesa to dak kuro. Ntie jowa modak kuro sani mang'eny. Modak iye go. Tiyo mnagi taya mag wacho ndrachni. Tiyo mnagi nede wagi. Sani giwacho ni wachul gi 42,200 ma transaction. Twatiyo monthly. Giwacho ni pek en mar ng'eyo tong' mar piny Kenya kod Uganda kaluwore ni jolweny go biro nyaka machiegni kodgi e dhowedhegi. Giwacho ni wadhi pigi gi kocha. To kata okidhi. To gihawi nyaka Mageta. Ama itie got moro nkaeni Sandaka gibiro. Giwacho ni Kenya onge nam. Koro wakien nambwa ni kara wan marwa gikanye kech wanto gimako gidonjo nyaka Kenjwa ka. Koro Kenjwa ka gidonja te gimako wanya Kenjwa ka ki raise complaint be onge gima itemre. E ywak gi gibiwo seyo makende ne sirikand piny Kenya ni ok osebedo kadeo Jo-Kenya malupo e nam lolwe. A Ugandan komake Kenya ka kata ka by mistake omake gi jowa gi Bukele tido no office te work i district level biro handle case ma Uganda di. To wan Jo-Kenya komako Uganda kata ng'ama wuok kata jadungo ok nyal wuok odhi owinjie wach to omaki nang'o. Kata kamano etwak wa kod apisa maduong' ma otelo ne jochiw arita e nam lolwe ma bende ong'ere kaka Coast Guard e gwenge ma Nyanza, Lieutenant Commander Mwalimu Mwinyi ma watwak go e yor simo owacho ni en adieri ni jolweny ma Uganda yande donjo e piny Kenya kendo mako jolupo kata kamano sani kwano dok chien. It's true, it used to happen, but nowadays they since the coming of the Coast Guard, if they do it, it's very rare. But it used to be a normal thing. But nowadays they don't. The recent one which happened, they came to Sumba Island and we were able to intercept them. In fact, that one prompted some disciplinary measures to those who came to Kenya and arrested our people. Bende, ukwayo jolupo mondo ket maino e timo kilwa makare, kinde magin bende gitemo kedo kod midhiero no. So what I can encourage them is to do to have to wear life jackets, to follow the rules which are required for sustainable fishery. Coast Guard currently, in terms of strength and whatever, we are very low. We are trying to get some more people to work because the area is as small as we can. When we term it 6% in terms of statistically, it's still a big area to man. Jolupo gi kachiel kod johala oriwo duondgi kendo kwayo sirikand piny Kenya mondo wuog oko kendo kel kwe kind jolupo ma Kenya kachiel kod tend piny Uganda mondo yore ohala mag dhowedhe makaluo oduoge wang'e. Weg yedhi gi okawo loans. Gikelonwa pek. Wan kaka nyaka mon mar nyithindo universities, campus. Ting'eni counties abich mopakana gi namgi. Backbone wa mar economy en mana nam. Sama gitamo e nam, gihinda gimra mora matimre kar kae gi ketho. Otegi makende gichimo ne jatend piny William Ruto kachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga magikwayo mondo donjre ywaruok mochuo chieng' e kindgi kod jolweny makoro kelo lal e ochumi ma pachoka. En osiep bwanani. En osiep ker majirani ni. Ker majirani ni chalni makoro tiyo wa e Kenya koni. Akwaye no tingo muma ko wach no bro rito borders ma Kenya. Kata ka gisungo anang mo 7%. Oritnwa 7% ni. Wakwa nyaka former prime minister Gwambo mentie kado winja. Sama ni serikal ni gimokwanwa maduong security. President marwa owuonwa gi joka mondo wenwa nam nikech nam ni emopidho wakawan mondo liete ana chiliel ma over 20 years to nyithinda odak nasepidho mana gi wach rech ni. Cynthia Onyango,
Ramogi TV e kar chung' od bura ma Bondo, Siaya County. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Nakono mokono joche mag tuke ni tim Kenya jotugo ma wuoyi ma igene piny 20 Rising Stars owuok e pacho kaka okinyi ma kawuono ka gidhi e piny mar Misri. Rising Stars biro goyo tach e piny mar Misri kendo bago tuke mag osiep ka gitimo rako bende mar ikruok ne tuke mag pinje Afrika. Tim no mita kod kocha Salim Babu nitiere grup mar B kama oting'o timbe kaka Nigeria, Morocco gi Tunisia ka geno margi en timo maber e tukego machakore tarik 28 dweni e piny mar Misri. Timbe 4 mabiro chopo e nus finals biro ng'ado tiko ne tuke mag piny mangima jotugo ma igene piny 20 mibiro bagi e piny mar Chile. Giko mar weche manyien mag rameny piny Nyakwaramogi otieno ni asebedo ka e Loli Diokeo rameny piny ma kawuono ka ng'aduogo to weche manyien mag oimore mane Ramogi ka omiyo kamoro amora ma intie kik idhi mabor nikech koromo saa 3 to weche manyien mag oimore. Erokamano kuom yiero Ramogi TV. Jaloko mara osebedo Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Oriti masani. Waromo saa 3.